To bere Polo lakini bwana Polo no bende ber. Samoro nyalo dhi to gimoro nyalo timo. An sani adwa dhi wuotho Polo. Mako ponti gimidwa ora ba. Kata tanda midwa dhi akauni. Tadhi kauni sani. Nyisa miya gimama tin. Geji Polo ngeni kise gitonge mibadhe. Ichamo machone dwa tho then ibro chier. Ani ngeni ya. Angena duro gi richo tingeni ka dhi e Polo. Richo na biro bedo mang'eny. Koro adwa application mondo mi atenda mar miyo ji ticket madonjo. Ngeni ka bedo dho gate kama ji donje cha. Onge richo nok be yal. Dongan tich na en luongo ng'ane. Algo ji panoran. Ini dhi kanye idhi wang. Ng'ane. Ini dhi wang. Ng'ane. Ini dhi wang. Adonge sami biro luonga ana tingo list. Oh, ineja list. Aneja list. Tiparo na de kopo no fwenyi ni nigi magendo. Kari mar list kanyo. Kori neno kanyo momi adwa na dia kuonge gin ke ng'eni ya. Chalo ng'eni Polo ka se dio geto chalo kar mielo angla. Jaraba stamp cha. Ng'eni kata samoro okogo ng'ato raba stamp okaw 300 osoe mfuko ji adany. Anoke sami profeni an gi magendo. Dora ngeni ani gi richo na mawuon ma personal mok mar ng'ato. Koro mani gima tema avoid. Koro kata kongo gi ok bi madhe Polo, gimoro amora kata wine. Onge achana mana miel giwer Umiela, Polo dhi miela. Upako Yesu. Upake na. Upako Yesu, upako nyinge. Upako kako ber. Weru nyalo wero kwaya moma tin ng'e kio. Wachane kwaya moma tin minyalo were Polo yi. Kaka koro yinya kwa Jabilo. An. Aya, kaka nyalo wero. Bero kanyo kndalo chiela kare. Anyola na nene anyana bayo nasungora. Osiepe nene anyana bayo nasungora. To anto gimang'eyo natiyo ne Yesu.